Pinya oro haburo bedo kendo kwa somo ote makamago kapok watieko twak. Kwa winyane na patch jo pona nuno kio TV ni hantire kagi mwalimu Peter Rero nyakorom gajong menja od bura makibra kanyakla kod Betty mabende en janon siasa. Betty achak mana kodi patch jo piny mabende japiny oro. Moko kuom gi aparo ni lew ahinya nyaka luore kod osuru mabende japiny wacho ni osuru karam nake ngado ti kode maber. Jomoko bende wacho ni osuru bende bera mar mondo mi ji chul. En mana ni moko kuom gi odwa meda ahinya. Hawinj mana patch. Erokamano ahinya kuom jomo messages misomogo. Gin messages mabeyo makendo nyalo dhirowa wan kaka jo Kenya mbele. Nikech Adera mokwa pandi to any cost of living to the malo kendo tek ne ng'eny jo Kenya. But giman to poda medo wacho kenda medo kwayo en ni ng'anyo obed ng'anyo mamuol obed ng'anyo makech ng'anyo mora to kapar kabro miyowa opportunity maber mar nono kuku mar wechegi mopogre gi duoge mesa bipartisan talks ka team moseyier koni gi koni mondo wane kaka gidhi. Ng'ata mochung' ma campaign madwaro kuch ji imbi wacho mana gik mabeyo midwano timre ne jogi kopo no yieri ibotimo 1 2 3 4 kamano. To be king'iyo jogi gik makata Azimio ne wacho ka mopogre ahinya gi gik ma Kenya Kwanza ne promise ji pogruok maduong' onge. Okamano kata kibire joma chung' ne MPs katine party manido ka ng'ato en ga agenda mar mine, en ga agenda mar yudhe, en ga agenda mar school somo gik machalo kamago. Kora agenda gi gite all sides gin agenda mabeyo mawakel gi ure mesa mondo wang'e ni to ere kaka in respect gi the realities ma Kenya nitiere go and the world nitiere go to gin yore mage mwanyalo bedo go kanyakla mondo wager Kenya wani. To anto na kwayo tim ng'anyo weye uru ng'anyo mondi give dialogue a chance through the bipartisan structure ma oselosi nikech kanyo e kuma koro weche machendo it's an opportunity mondo wane